Live to arwake pachi odhiambo makawuono chendo ni maramany piny nyinga Lydia Okeyo. Machiegni obila onyiso pek magikale kinde mag ng'anyo kendo chwalo kwayo ne tendgi mondo mi okonygi keto kenge koting'o miyo gik manyalo konyogi kweyo ng'anyo e yo makare ma ok giketo ngimagi e kamarach. Jodito mag obila e kor gwenge kod counties mane oromo kod jalup inspector maduong' mar obila Douglas Kanja dwaro ni migi maling'ling ma jong'anyo chano e samo winjore mondo giketo kenge mag thiro maundu manyalo muoche kinde ng'anyogo. George Bati miyo waler. E kinde ma wach mar ng'anyo mosebedo katimore pacho ka medo kelo liet kendo geno mar jopiny ni kuom obila mondo chiw arita ne oganda maonge ng'ata moyudo hinyruok kata mwandu mokwal kod jomaundu moponde ng'anyo. Obila bende koro nyiso achiedh nade ma giromogo komoro ne giwang' e kinde ma gitemo gayo jomobago ng'anyo. Ka giloso e rombe ariyo manochwo e kom kod jalup ogai mar obila Douglas Kanja Kirocho e log tich mar obila buore Nairobi kod kar tiegruok mar obila ma Embakasi, komanda mag obila mowuok e gwenge ma kinde mokalo nong'ere kaka provinces kod komanda mag obila e counties ochiwo ywak e lo obila mamoko e wi pek ma gisebedogo e rakruok kaka dwarore kod jong'anyo kaluwore ni gionge kod gik ma ginyalo geng'ore godo moromo koting'o lep akor, ogute mag nyakodopuk kod okumba manyalo konyogi e kinde ma joma ba kite rakore kodgi thuolo mag ng'anyo. Obila bende koni kata bang' bedo e ng'wech odiechieng' mangima ka gilawre kod jomobago ng'anyo, ok gisebedo ka giyudo malang' mag-gi mag tich e kinde mowinjore mondo giyud mijing'o mar tiyo kaka dwarore. Kopogore kod weche malang', obila ywak ni jotendgi deko kapok omiyogi maling'ling manyalo konyogi keto kenge kod ikruok mong'ith mag geng'o maundu ma samoro timore kinde ng'anyo. E wi mago, obila bende onyiso jalup ogai margi Douglas Kanja Kirocho ni kaluwore kod oganda mag gayoi mawuok e kinde ma oluong ng'anyo, ng'wech ma iketogigo ma podho chieng'e ma warogi weyogi ka gijony kendo miyo gibedo kod pek e tayo chenro mamoko mag arita. Ka koro riwruok mar Azimio medo odiechienge mag dhebage ng'anyo kochakore tich adek mar jumani, kwayo mar obila en ni jotendgi biro winjo dwondgi kendo konyogi e yudo mwandu ma gidwaro mondo gitim tijgi kaka dwarore. George Bati, Ramogi TV. Kwa dhimire duol matudo duond buche mag